Geno mara nirio makare nyakoro mgajuang machiegni ahinya chenro en migago tarik 10 dwe mar 12 2025 waikoni weche mathoth chenro ni mar migago omiyo bed kodwa hare chakruok nyagiko go kodwa mbaka bende lai en 3 wantie live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Wachoge mago mwami opek. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen orwako pacho obila mawuok e keto kwe e piny Haiti. Jalupo moro tho e nam Lolwe bang' yamo mapek tuomo yiegi e wath Malitare e Suba North e kaunti ma Homa Bay. Ahero lil kamoro amora kata kiwuotho irado gi takataka nyaka samokradi. Kata king'iyo ute around waka ok chal town to en kama idonjogo ok oler ahinya. Jo hala machiro ahero e kaunti ma Kisumu ywak kaluwore gi lil mar chiro no. Machiegni nyakoro mgajuang chenro en migago nyinga Lydia Hokeyo. Familia more gweng' ma Fihone kaunti ma Kwale yogora tero mar nyargi majahigni 16 manyocha onegi kaeto juang ringre gweng' mantie machiegni gi dalagi bang' lal kuom dala dek. Ringre Grace Mongeli nyoyo odie bathapaya kendo report mar bero yango ni nyocha ode ma onege kaeto bang'e owit ringre mantiere kod adhonde mag pala. Mongeli ne geno madonje klas 11 kata form 3 e skul sekondar ma Kinondo. Familia mare wacho ni onge ng'ata ma osekaw ne okang' mar chik e wach makamano. We have no peace to live in this area. We have no guidance to our lives in this area. We are living kama ambaye tunakimbizwa, hatuna haki ya kuishi mahali hapa. Na ni kama ambaye sisi si wa Kenya kama wale wengine. So tukauliza haki ya huyu mtoto iko wapi? Na kufikia dakika hii hatujaona mtu ambaye amekamatwa. Saa 2 napiga mswaki nikapigiwa tena simu na bwana Ezekiel kwamba chairman yule mtoto nimemuona. Namuona nikasema vyema. Akarudi akaniambia lakini amekufa. Amekufa? Kaanza kushangaa. Yuko wapi? Yuko mahali fulani. Nikatoka paka village ya Mwamaya kumuona mtoto, ni kweli. Na toka hapo tukaambatana na maafisa tuliokuwa nao. Haya tukatamatisha zoezi hilo. Paka saa hii nikiongea kwamba tuko kwa matanga. Kama chielo nyakoro majuan kwa dhimbele eni nyako majahigni 12 mano yud ka otho Embakasi rangoreni ne oyakara yangoreni ne obambi ma bang'e ode. Report mar bero nochiw kod kar kano ringre Masiri Mochari nyiso ni Patience Mumbe ne otho kaluwore kod hinyruok mano yude wiye. Patience ne olal tich ang'wen juma mokalo kama bang'e ne oyud kowit ringre mare ondaw matin kote sendo bila ma Embakasi. Jonyuol mare kwa nonro mapiyo e wachno. Leto ajode ntiere kod lere e wachno. E kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home, mayande ong'ere kaka City Mochari, jonyuol nyathi manyako ma jahigni 12 mong'ere gi nying mar Patience Mumbe rito gi mirima duoko mar nonro bang' bero ne ringre nyathigino ma gigombo ng'eyo gima nyocha okelo thone. Duoko ma ochiw gi jabero Grace Midigo oyango ni Patience ne otho kaluwore gi hinyruok mane oyudo e wiye kendo ni ne odeye. Nonro bende yango ni ne obambe. Dende bende ni kod ranyisi mag hinyruok mamoko. Kuna uchungu kumpoteza mtoto mdogo kama huyo, ambapo bado haijajulikana ni nini limfanyikia. Hilo jambo limenishangaza kabisa. So ningeomba serikali wafuatilie hiyo kesi na waongee ukweli what really happened, na at least mtoto wangu apate haki yake. Also from review of the body, they confirmed that the body had injuries all over from the head to the toes, and this is a clear sign that the person who did this is someone not new to these things. Penjo mathoth pod nitie.
ahinya to e wi lal mare ma gikone okelo thone. Ripot lero ni Patience Mumbe ne olal e kinde manyocha otugo gi nyithindo wetene. Picha mag wang' dede kata CCTV manie dukni manie alwora mar kar dak margi nyiso kaka ne oringo ka ochomo apaya mochimo tesend bas mag Taj Mall. Tipo machielo yango ka oreto kendo goyo machiemo ka ng'ama rango ng'at madibed ni lawe. Oreto kendo odhiyo kar tesend bas no. Patience alipotea Thursday, alikuwa hapo nje akicheza na siblings wake. Nilikuwa kwa nyumba, so nikawaita warudi kwa nyumba na hakuitika. Sibling wake akaniambia Patience amekimbia. Nonro mar nek mar nyathino dhi nyime ka sani jotim nonro osekawo pichago mag CCTV kendo kolo igi. Kata kamano, onge achich ma osemaki. Jonyuol nyakono medo kwayo obila mondo orure gi nonro makamano. Uchunguzi imeanzishwa, DCI wanafanya uchunguzi yao. Sisi ile kitu tunaweza omba kama familia, kitu ya kwanza, kama haki ya mtoto inaweza patikana. Kama familia tungependa waendelee na uchunguzi, at least tujue huyo mwenye alifanya hivyo, and maybe tupate sababu ya kufanyia huyo mtoto hivyo. Obila ma Embakasi oyango ni giseyudo ripode 4 mag nyithindo ma olal e thuolo mar dwe achiel. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jalpo moro ma jahigni 39 otho bang' lwar e nam Lolwe e dho wath Malitari mantie Suba North e kaunti ma Homa Bay. David Odhiambo mawuok Got Kokech yango ni ne rik obedo e bath yie mane gilupo gode sama yawo mapek ne otumo yiegi kendo ma okiero lwar e nam. Jalup ruoth ma Kamaseng Grace Location Meshak Kwashianga oyango wachno e yor simu. Sari Otieno kwa kuom jalup jakom mar Beach Malitare nitiere jago manowito ngimane e pi. Jago ni en member mar Litare Beach, owito ngimane ma beach miluongo ni Ukowe machiegni kod beach no. Ripodni nodonjo ni nowito ngimane gimoro ka saa 12 odhiambo kendo wachore ni noyudo en e wiye malo. Tapaka mapek ne nitie mane obaye molwar e pi. Ka jal ma riembo gomo mondo dhi girese tayo marach ni okopor malo, mane kaka ngimane nodhi. Kamachielo Nyakorom Gajwang' Tend County ma Homa Bay osechako chenro mar duoko piny kwan mar timbe mag roch ratich mine kod nyithindo matindo kaluwore kod ripod mar piny owacho. Tamalo 54 mar mine kaunti no oseroch ratichgi achiny ka tamalo 23 to ichuno gitimo weche mag hera e tok dwarogi. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Shofco ogero kar konyo mine kod nyiri kendo en kama obedo kaka kar tony ne joma yudo midhiero ma kamago. Jagoro mar migawo ma kit chwe Chan Wang'ombe yango ni Homa Bay pod otelo timbego kendo sirikal rango wachno matut. This center or this safe house represents a community saying no to gender-based violence. A community saying to the survivors that we hear you, we feel you, we believe you, you are protected and that you are not alone. If a place that is known to be a safe place, that women are being raped again, I'll be so sad. And God will not forgive us. So, Governor, please, that place have to make sure it's a very high, tight security. And we'll make sure, because if anything happens, Governor, with our partners, we are done. So we have to make sure whoever goes there, they are safe. Thank you for making that investment and remembering the teen mothers. Because having a baby should not be the end of your journey, and that continues the vicious cycle of poverty. Migawo mar Ita Kipchumba Murkomen kod ogai mar obila Douglas Kanja opio obila ma Kenya manyocha odhi keto kwe piny mar Haiti kaluwore gi Murkomen. Kenya nitiere kod ting' mar chwalo jochiw arita mage pinje maoko kod kwe. Obila go ma kwan gi hao 230 nyocha odonje pacho ka nyocha ka owuok e piny Haiti. Karibuni nyumbani, wish you well when you go home. Wasalimia familia zenu.
We'll continue standing with the families of the brothers and sisters that lost their loved ones, and we will continue standing with them even and remember them even at this very critical juncture. And those who got injured in this mission, we wish them very quick recovery, and we know that they are receiving the best treatment to make sure that they get back to their feet as soon as possible and back to work. Lastly, let me say that the lessons you have learned should make you better experts. Now you are police experts. You know that? You are police experts. You are not the same. The knowledge you have achieved is beyond what you would have gotten in a class. So as you come back, you are leaders. Please bring that knowledge. Help us make the National Police Service better based on the values, the principles, the experiences that you got from this mission. We expect you to come back and provide leadership. And I just have no doubt that your future is very bright. Daka na parko dario nyakoro mgajuang bang sabirio marodi chenro en migago hero kamano kumedo ketera Mongi TV wako yo mokuonga singo ka moko kumpa chukai mwalimu Faitha mzomo kantire Malindi wachoni ngat moti mara njao na nyathi matin majahini apagariono onego kaone ondamo mar chik wachoni mano en wach malita hinya musa hinya ne familia wacho kamano tiere kodwa chenro no bende otimaro chieng Peter Omino Owacho ni entiere kodwa kendo mora hinya gira Mongi TV entiere dala mar game masogo. Kata wacho ni gimomako dhoge en thoe matimore pacho kanonro malongo mitimoe wacho ni okosebedo kanitiere kendo nonro makamano wacho ni onge. Wacho ni en gimi wacha kamano to kato duoko ok yudre kata kamano jonek matimo timbego pok ne onuang eka wacho ni negi notimore nade wacho no wuoro gik matimore pacho kae. Nano bende Godslin Mwalo kantio Yugis Dana Spencer ntire kodwa Bramwell Otieno tire Kisumu Bandari kae to beane no Dave Rizio Bongo wacho ni entie Karachuonyo Kanjira Pala Market ogero kamona sirikal kuom duogo obila manodhi e piny mar Haiti e pacho kae. Konya Wood Mary ndiye Nakuru City benane no kanyo Sheila Minza Okoth wacho ni migago chopo ne eyo makara wiko kale wacho no somelo yo makara kendo wacho ni entiere Jaramogi Sports Ground Kisumu gingo nyasi mar International Human Rights hero kamana hinya kuom ketra Mongi TV wako yo machoke ni nyakoro mgajuang chenro migago kikidi mabor. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Riuriko dwa tich ang'wen tarik 11 dwe mar 12 e penj laktar kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga ka onono matut e wi hormonal imbalance mana e penj laktar kod Ruth Otieno sa 12 odhiambo kik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to nasomo e polytechnic nena inajua kali tu kaka kora timeni pok opogore keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwako gi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai.
Wachna, en ang'o ma inipanda? Ere kaka nyalo pandi gimoro? Onge gima pandi. En mana gima Sanju nowacho cha. Onge gimoro. En kik idewo to sani yue. Wachna, en ang'o ma mori kamano? Mamedo wacho ni nyaka sani pari poko wacho ni an adhi bedo gi nyathi. Oh. Mane momiyo inimor kamano? An amor. Okimor ni dhi bedo dayo? Ere kaka nyalo timo ne nyako ma jaber gima rach machal kamano? To bende no kang'eyo ni Rajiv nyalo lokre mabed ng'ama chal kama. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Yesu, nasema Yesu, Yesu, sio kwa nguvu zangu, wala kwa uwezo wangu. Hallelujah. Pata huu wimbo wa Matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860*417. Kumbuka, Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Machiegni kero nyakoro mga juang chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ka oriwore kod migawo mar tije rawere kod tuke ojiwo rawere mondo mi okaw okang' mokwongo mar kedo kod mibadhi e pacho ka to ahinya to kokalo e tiyo gi teknolojia manyasani. Ne gilose romo no bage KICC e boma Nairobi. Jatatije maduol makedo kod mibadhi EACC Abdi Mohamed kod jakom mare David Oginde olero midhiero ma mibadhi kele pacho ka kod ber mabiro bedo kaponi oganda o konyo gikedo kod mibadhi. And if we are going to lose our lives, I think that's a worthy pursuit. I think if I die today for standing for the truth, that's heroism. And I think that's something that all of us will desire to be celebrated. If somebody will shoot me with a bullet just because of saying no to injustice and corruption, then that's a good death. After all, we'll all die one day. And equip them with the requisite instruments, knowledge, and opportunities to translate their passion to change into sustained transformative results. When billions meant for hospitals, roads, bursaries, and universities funding vanish in private pockets, it is not just money that is stolen, it is the jobs that you are supposed to get as young people, the classrooms that were never built, the loans that never reach your help account, and the hope that dies a little more each day. That is the result of corruption. Young people, if you facilitate, if you perpetuate, if you decide to succumb to the practice of corruption, you are destroying your own future. Kaka yorjiwo oganda mondo mi orit alwora kendo oriti yien, nyadendi moro manyinge Trufena Mudhoni ma jahigni 22 okawo okang' mar kwako yien moro maduong' e kaunti ma Nyeri kuom seche ma ok tin ne 72 ma onge weyo. Watude gi jafwambo marwa ma Nyeri Kamau Mwangi mondo mi waler mar kaka nyadende no timo timno kendo kwan seche ma osekawo nyaka nyocha kwako yien no ka ogeto fujo record mar piny mangima. Kamau Mwangi, thank you for joining us here on Ramogi TV. Welcome. Tell us the latest from the county of Nyeri regarding the breaking of the world record by the young girl.
Naam, nakupata vyema, na hapa ni katika afisi za gavana wa kaunti ya Nyeri, ama za kaunti ya Nyeri kwa ujumla, na ambapo msichana ambaye anaitwa Trufena Muthoni mwenye umri wa miaka 22 ameanza ama amekuwa akiendeleza zoezi la kujaribu kupata rekodi mpya duniani ya mtu ambaye ameukumbatia mti kwa muda mrefu zaidi, na kwa sasa ameweza kuivunja rekodi yake ambayo alikuwa ameitengeneza ama alikuwa ameyafikia ya saa 48, na Trufena ambaye ni mwanamazingira anasema anafanya hili kwa juhudi za kuhakikisha Wakenya wanaelewa maana ya kuyatunza mazingira na zaidi miti na jamii ambazo ni za kiasilia. Nitakuwa najumuika naye. Trufena, ni nini kilikupa msukumo wa kuanza zoezi hili saa 72 ambazo unatarajia kukumbatia mti wenyewe? Nini kimekupa msukumo huu? Ni kwamba kuna shida niliona ambayo ipo, lakini ni kwamba hatuielewi vizuri, ama tunauziwa labda narrative zenye tunatakikana tuelewe, lakini kuna shida ambalo ndio lo shida la ukweli, lakini hatuliongelelei. Na shida yenyewe ni kwamba tuko na indigenous trees, na ni miti ambayo hata inaenda extinct so soon, kwa sababu tumekata sana hiyo miti, na kila wakati tunaambiwa tupande miti. Na hata ukichukua miti, hata nikitaka kuwa very active nichukue miti 10,000 nipande, hiyo si sustainable, kwa sababu the possibility ya hiyo miti kukua uhai hata kwa wiki moja ni almost 0%, hata sorry, so not zero of course, lakini kwa miti kama 10,000 hata maybe ni moja tu. So hiyo si sustainable, na si kweli, si narrative ambayo tunafaa watu kiuziwa. Tunafaa kuwa tukiambiwa to embrace hii miti na to protect miti ambayo tuko nayo. Yeah. Na Trufena, zoezi hili ulilianzia Jumatatu saa 6:25. Leo saa 48 baadaye umeweza kuvunja rekodi yako. Lengo ni saa 72. Kwa mtazamo wako, hili ambalo utakaloliafikia litashika juhudi gani kuhakikisha Wakenya wanaelewa maana ya kutunza mazingira? Okay. Sawa, kwa njia ambayo nafanya my advocacy ni njia ambayo ina relate na inaeleweka kwa kila mtu. Kwanza navutia kwa kuambia kuwa hata shida hiyo ya akili ambayo kila mtu akona shida ya akili kwa kiasi chake tu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kila mtu hupitia kwa hii maisha. Kwa ukiwaambia watu kwa njia ambayo wanaelewa without policy language, unawaambia tu kwa kweli hii miti tukichunga, pia tukiwa na shida ya akili tutakuja tu kwa mti tu hug na tuweze kupata uponyaji. Na pia hata unaona watu tu kwa wengi hapa, niona kwanga wengi kila mahali. Hata hii record nimekuwa nikiinfluence watu 10,000 plus across that 3 countries kufanya hii kazi, na wamekuwa kifanya na kukubali. So nasema hata kabla sijamaliza already kuna impact. Yeah. Na Trufena, hapa katika kaunti ya Nyeri ina majira tofauti. Umenyeshewa, kuna jua, umekauka. Haijafika mahali ukaamua kwamba this is too much, ama ulikuwa umejiandaa vilivyo kwa weather yoyote ambayo ingekupata ukiukumbatia mti wenyewe? Kwa kweli hata kwa ile rekodi yangu nyingine ambayo nilikuwa nimefanya mwaka huu huko mwanzo pia nilinyeshewa, lakini sikuwa nimejitayarisha kunyeshewa, lakini mvua haikuwa kubwa sana. Lakini nilijua kwamba hata kama ilikuwa kidogo inaweza kuwa kubwa siku moja. Kwa hivyo nikifanya mazoezi ya hii rekodi, nilienda hapo Garden Estate na nikanyeshewa, hata ni footage online. Nikanyeshewa kwa muda mrefu, heavy rains. I think hata mingi kuliko hiyo ambayo nili experience jana. Kwa hivyo nilikuwa nimejitayarisha kabisa. Yeah. Na mwisho, kuna rangi ambazo umezivaa kwenye jitihada hizi. Pengine unaweza kumweleza mtazamaji wa Ramogi TV zinamaanisha nini na zinashika juhudi gani katika endeavor ambayo uko nayo? Kwa kwanza, hii ni art kwa kwenye kichwa changu. Kwanza hizi nywele hata ukizihesabu ni 17, ina represent 17 SDGs, na pia ni waste. Kwa sababu hizi yarn scraps nimekuwa nikitumia kwa miaka 4, itafika mwaka wa 4 Disemba ikiisha. So unaona ina reuse, na ni message kwa kwamba tunaweza tukafanya our personal lives choices ikuwe sustainable. Kila mtu afanye kidogo chake. Na kwamba hizi rangi pia ziko na maana yake. Black ina represent African power, protest and resilience. Nayo kijani ina represent reforestation, regeneration and hope. Red inasimamia indigenous resistance and frontline courage. Nayo gani sijasema? Blue inasimamia water protectors and ocean defenders. Naam.
Asante Trufena, tunakutakia kila laheri. Na Judith, huyo ni Trufena ambaye amejitwika jukumu la kukumbatia mti kwa saa 72 kwa nia ya kuivunja rekodi ya dunia ama kuitengeneza rekodi mpya ya dunia ya mtu ambaye ameukumbatia mti kwa saa zaidi duniani. Hivyo tutaendelea kuyafuata matukio haya kufikia siku ya kesho ambapo anatarajiwa kumaliza juhudi hizi ama jitihada hizi. Kwako Judith. Thank you, Kamau. This is Lydia. My last question, just before I let you go. We're looking at 72 hours. Can you let us know how many hours are remaining to go? Oh, naam. Kwa saa ambazo zimebakia kwa sasa, nikiangalia saa ambayo imewekwa pale, amebakisha saa 23 kwa sababu zaidi ya saa moja ambalo ilipita ndipo aliweza kuafikia saa 48, na kwa hivyo kufikia siku ya kesho saa 6 mchana na dakika 25 anatarajiwa kuwa ameweza kuitengeneza rekodi mpya ya mtu ambaye ameukumbatia mti kwa saa nyingi zaidi duniani, zikiwa ni saa 72. Kwako Lydia na kunradhi. Thank you so much, Kamau. Of course, we'll get back to you to just give us more details about her progress. Thank you, Kamau, from the County of Nyeri. Jadbura Mamvita Mohamed Sud Korokot and Migao Marsom Boasa Mondomi Hotim Nonro Mar Moko Kuom Skunde Magjigiwegi Mokoni Hiawe Kunde Ma Oko Injore Jadbura now. Kanolo se skun primar Masirani Kama Neo se the Ayanga Gedo ma classes manyien kata kunde so manyien Jadbura no mabende Jojo Nyuol Mondo Mioter Jopore Skunde Mo Injore Ma Ok Mago Ma Ichuogo Mana e Ute Magdak. En wach mano osirlwedo gi jogo mantie sekta maso makoni thoth skunde makamago onge kata kunde malongo ma nyithindo nyalo tuge. Kapenjo margi en ni ere kaka ipuodhogi mayienegi tawo chenro mag somo. Nizungumza na Education Department Ministry, hatukatazi mzazi kupeleka mtoto private school uwezo wako, lakini private school zilioko vichochoroni ambazo skuli haziko kwa standard ya education, lazima by January director msifungi hizo skuli. Hatuwezi kubali skuli ya private school iwe ndani ya kichochoro, bedroom ndogo, mtu ameconvert wa classroom. Kuna standard ya classroom 8 by iko standard. Mara nyingi kile kitu ambacho kinatusumbua kwamba tunatatizika kusonga mbele kielimu ni kwa sababu ya kukosa the right environment, kukosa usimamizi ulio sawa. Kwa hivyo wazazi, serikali inajaribu, hata ndio mmeona mheshimiwa wetu ametujengea hii shule, ni kujaribu kufanya mazingira yawe yale ambayo ni mazuri kwa vijana wetu waweze kusoma. Wazazi basi tusimamie hawa vijana wetu. Sema ukweli, yale yamefanyika hapa leo, pengine kwa mtazamo wenu mweza kufikiri ni mambo madogo sana, lakini niwape hakikisho kwamba yale yamefanyika hapa siku ya leo kuboresha mazingira ya shule ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wa public school pia wao wanaenjoy yale mazingira ya private school, si mambo madogo sana. Echendo mariyo riruoge ma ok magin mag sirikali pacho ka piny owacho yande oloko nying mar dul marango riruoge ma ok mag piny owacho ma otise ni Public Benefit Organizations Regulatory Authority. Duol no koro ne oyawo ayanga mbui mare manyasani mane oni chendo duto odhi nyime yo makare. Jagoro mongere mar weche arita Dr. Raymond Omolo owacho ni yepo mar mbui no dhi achiel kachiel kod okenge ma sirikal oketo mane oni jopiny oyudo chenro makare. Launching a new brand and website for the Public Benefits Organization Authority. This launch marks a significant milestone for the authority's rebirth following its transition, occasioned by the operationalization of the Public Benefits Organization Act, which happened last year, and
this is something that had taken several years to really actualize. So I would wish to congratulate from the outset the authority for this important achievement and for utilizing this opportunity again to transition to brand itself anew. When you talk of branding, it's not just about colors. It's not about the look. It's a journey. It's a commitment. It's a promise we are giving people today. And they are here. And we want to make sure that what our PS, our chief guest, is going to unveil today, it's a serious commitment. Watera chel kachel nyakorom gajwanya ke kaunti ma Migori kama tudregi Jojo mami wale rekotenre koda nyasi madhimbele mara kido kod timbe Oganda Jokuria nyasi makamano nyakorom gajwang dhimbele kaunti ya Migori. Jojo makinyalo winja nyiso into nyaka sane nyasi no osegi kanye to weche mage mosebedo katimore e nyasi makamano. George. Kamano Lydia, nyaka samuwe ni wantie skunda secondary mataranganye sub-county ma Kuria West. Kama bende te nyasi mar Oganda Kuria kod kit gi kod timbegi. Kabende okokelo mano Oganda Jokuria kende, to kelo nyaka Oganda pogro pogi motingo mago makisi wantie kod mawuoke ugeni mamoko matinde county ma Migori. Bende koro chopoka mar nyiso kit gi kod timbegi. Nitie chendogo mag wer, nitiere kit chiemo pogore, nitiere kit yedhe mag nyaluo kod mamoko. Kabende mae en nyasi ma bende obiro motelo ne nyasi to be mar piny luo mabende koro bage county ma Migori bende time kintarik 10 kod 5 kod nyak tarik 10 kod 7 kabende kamantie ka anti kod apisa maduong' migawo no michwetego mag kit chwech awadang'eyo ne to ang'o momiyo wabedo kod nyasi machal kod mae nyalo bedo ni kit Oganda Jokuria lal koso nyalo bedo nitie gik maduong' mwadwa ni mondo wayudi ka okalo kuom nyasi machal kod magi makelo gendni mopogore opogore kamano cha dande mondo koro imiya thuolo Prof Adan Chori koni machiegni kama king'iyo kacha mana mapiyo piyo kichako gi nyingi nyasi mwabedogo ma okelo Oganda Jokuria Oganda Jokisugeni mamoko thoro mare maduong' ber mare maduong' mane momiyo biro gi nyasi ni erokamano ahinya nyinga en Professor Rose Aoko Gwang' Odhiambo anyar Suba kendo wamor kabisa kawuono kechan Chief Officer mar Gender Inclusivity Culture and Social Services Migori County kawuono wakelo kabila mopogore opogore ahinya mag Jokuria tiere mag Abasuba nitiere mag Kisii goganda mopogore opogore nyaka jo Somali nikech wang'eyo ni ng'ama onge kod culture mare mano ng'at miluongo ni mtumwa ng'ato ka ng'ato nitie kamonyuole en gi jok manonyuolego kendo nyaka bed ni obedo kod gi machiegni gimomiyo wahero odiochiengni en ne nyithindwa mang'eny oselal kendo gilal oko ka ok ging'eyo ni nitiere kuonde monego gibedie odiochieng' ma kawuono wabiro wuoyo kuom gigo mabeyo mantie culture wa machalo chiembwa mabeyo mane wachamo machalo gigo mabeyo mane watimo chon riwruok kanyakla ma en teko to maduong' ni kanitie timbe moko be mwatimo ma piny sani koro okwedo kaka kawuono en odiochieng' ma wachope miluongo ni 16 days ending 16 days of activism against gender based violence manyiso ni nitie timbe moko mwatimo aidha kwedo joma nyiri kata kwedo joma chuo ma wabiro wacho ka kendo wawacho ni gisani waweyo gi kendo wadhi nyime gi mabeyo manyalo miyo wadong kaka oganda jodongo osebedo ka wacho ni kopoe kod nyasi gi ber kwa bedo kod kuonde ma Oganda nyalo somo kito kod timbewa kaka kaunti ma Migori wan gi kuonde gi midendo kaka cultural centers erokamano ahinya kachako gi Kuria ka wan gi Siabai Center ma wakao cultures gige duto mag culture ma Kuria waketo kendo county government osegere kendo kete kanyo ma oganda ko oganda nyalo dhi kendo ginyalo neno gigi inyiso gi ni ma ne watiyo ge yo machalo kama kendo ma nithiedho go tuo machalo kama nitie tuoche mang'eny kata mana sani ma samoro ng'ato nyalo dhi e osiptal to koyud konyruok maber to ka idhi e thieth mane wan go maber miyudo ni traditional medicine kipimo gi conventional medicine tiyudo ni gitiyo maber kanyakla omiyo wamor nikech Kuria ka wan gi Siabai Center to ka koro wang'iyo piny luo mabiro ni wan gi kama joluo nokere koni gi koni e pinje mangima magidhi nyaka Tanganyika kocha kama wabiro dhi e miluongo ni Thim Licho Inga ma jodongo dhi bede kendo giporo wach ni to mage monego bed ni pod wadhi nyime gitimo to mage monego bed ni waweyo kendo wamedo yawo gi mang'eny e Migori County mondo nyithindwa osom wan gi ata gi Mugabo Caves
bende wan go kuonde mane wanene jowa nodake kane gineno wasigu kabiro to giponde. Omiyo magi gin gik ma watemo promote kabisa e Migori County. Kamano wakao pacha chori songa hivi kidogo. Wacha niongee na mzee wa jamii ya Kuria kidogo. Ukitazama pale, ukiangalia pale, utaanza na jino, tuambie hii sherehe kama leo iko na muhimu gani kwa kwenu kama jamii ya Kikuria? Lakini nataka niongee kama Kikuria. Ongea Kiswahili. Mimi ninaitwa Mzee Matiko Gesaka, ambao kwa wakati huu niko na miaka 88. Nilitahiri 1955. Kuria Council ambao nimeona hapa kwa siku ya leo, na pia mimi ndio mwanzilishi msemaji wa Kuria Council katika Kuria. Pia mimi ndio trustee yake. Tukienda tu haraka, sherehe kama ya leo iko na umuhimu gani? Sherehe ya leo inafanya hata sisi wa Kuria tujulikane tuko na kansa, kwa sababu hatuko na kitu kama hiki. Tangu nikianza ni miaka karibu 7 na sasa imekuwa tayari. Hii county inaletwa hiyo ambayo kama na Ochiro. Kuleta kitu kama hii ya council ya Kuria Council ni kitu manufaa sana kwa Wakuria. Hatuko na vitu kama hivyo. Ndio tunaiga hata kusema tuseme tunakubali hata watoto ya kike wasome pata ya kutahirizwa hakuna maana. Ndio maana yake tunaungana na Gavana Ochiro pamoja na Tokita Mahiri na viongozi ya Kuria yote. Tunataka tufuate mkondo kama Wakuria wengine na kabila zingine. Tuwe tukifanya vitu kama hii, kitu kama hii Kuria Council. Hii Kuria Council kama sio mimi haingeweza kujulikana. Ni kitu itakamanisha Wakuria tuwe na msemo moja kuliko kugawanyikana. Tunataka tuwe kama mbano kama Wajaruo, kama Wamasai, kama Kikuyu, Kisii, wakiongea neno wanaongea moja. Na sisi tunaendelea kusema, tunasema mirango. Hiyo mirango haiwezi kutupeleka mahali. Tunataka tuwe na council italete Kuria ni kitu kimoja. Tutakuwa kuongoza kupitia kwa gavana yetu county Migori Bwana Ochiro wako. Lakini na sisi ajua sisi wa Kuria kama hii council yetu, mimi ndio msemaji wake, Mzee Matiko Gesaka. Sawa, tutaendelea kuongea baadaye. Asante, nimeshukuru sana. Kinyalo winjo dogi bathe koni mana chiel kuma ajedonkura bini wijo kabendo temolero kanyo ne thuolo machal koda mae okel mana thuolo mar nyiso kidi kod timbe gitu bende gido thuolo mar poro weche ka otende kod kit bende kinde gi osekalo ma oting'o mano mar nyange nyithindo manyime osebedo kadhi e nyime gwego ma Kuria kabende koro podwan ka mar ng'eyo ne to chenro ne obiro dhi nade chenro madhi kawuono ochake kawuono to rumo odiechieng' makiny kabende kopo kod mae nitiere chenro machal koda mae kata nyasi machal koda mae mar oganda joluya ama bende dhi nyime skund sekondari mar Mukuyu e sub-county ma Uriri. Erokamana nya Jojo Manyakon Mgajwang manen kanyo chenro madhi mbele kaunti na Migori wabro miler kako odhi odiochieng' no ka orumo. Wadhi Kisumu johale chiro mahero koro ywak ni ok gine ber mar chulo osuru kalore gi chido mar chirono magiwacho ni sirikal osirem reso. Giywak ne tend kaunti ma Kisumu mondo kaw okang' mapiyo maloso ne giler mar alwora mar chiro margi ma osebedo ka ng'we kuom thuolo malach. Efamara Purity Ruhama ntiere kod ler. Ahero en achiel kuom chiche mane gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ne ogolo e bedo center ma okete e rang'iny mar boma. Kata kamano, jo ohala ywak ni ok gine ka ochalo boma nikech lil mare. Para Ahero kanyalo wuoye, olil to gitemo to pod ok nyalre. Wakwayo ni mondo obed ler man malo kaka town nikech nosemiwa go kaka town. Kata king'iyo ute around waka ok chal town to en kama idonjo go ok oler ahinya. Kendo gima nigi ber to rach be nyaka bede. Jo halago yango ni lil mar chirono mayo gi kwe kendo rocho yore gi mag loko nikech luosi mang'we mar chirono kendo miyo kata tuoche bende koro makogi. Koro kata sani nwa fight kaka committee mondo kelnwa jo yuecho. Nitiere mana jo juogo ya Ahero but jo yuecho jo county government ok okelo. Wase fight kamane umiya Ahero lil kamoro amora kata kiwuotho irado gi takataka nyaka samokradi. Wase goyo koko omiyo akwayo county government kotele bo governor Professor Nyong'o ni okonya Ahero nikech wagine wainyore kor kataka nikech tuoche donjo okinyi godhiambo. Ewi mano gichwalo ywak ne tend kaunti ma Kisumu mondo okonygi kotenore kod midhiero magikalo e chirono kagiwacho ni ok gine ber mar osuru magisebedo ka gichulo. Ahero ok ler kendo Ahero lil, Ahero top. Koro ne wakwayo county government mondo ging'inwa
kaka ginyalo kelo ler kendo kaka ginyalo miyo wakwe Ahero nikech wajuogo wagolo tax to ler mar Ahero ok ber. Kuom higni 5 sani en ywak mapile ma jo ohala osebedo ka chwalo ne tend kaunti ma Kisumu mondo ondikne gi joywe chiro. Gino machalo ni gore e Lwanda piny Maru. Wadwaro ni mondo mi Ahero county government kata municipal mondo manyi lo manyalo yaro kod Ahero diny. Population man Ahero ohewo Ahero. To pogi ngao patik mora mora mar yaro chiro kaka dwarore mar municipal moriwa Awasi gi Ahero. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Juang e chenro mar ng'egwenge wa jumani warango sigand gweng Mandori mantie Asembo e kaunti ma Siaya. For Mara Millicent Adhiambo ntiere kod ler mar gweng Mandori. Nyakwara moge Juang machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'egwenge wa jumani. Kalapapla mar ng'egwenge podogo touch e kaunti ma Siaya kuma ofuyo ka owuok e gweng mage makala ma odhi piyo e gweng center kata chiro mong'ere ni Ndori mayudore e Asembo Rarieda sub county. Ka iselimo isewinjo kata isekalo kama iluongo ni Ndori, ang'o miparo madine mi chak kamoro ni Ndori? Wagoyane mbaka mokwongo kod jodak kaachiel kod johala ginyiswa ni tang'o miyo giparo ni center chiro kata gweng'ini ne ochak ni Ndori. Gimomiyo nochaka Ndori ni nitie yawo moro mwalo ka iluongo ni yawo Kanyakuna. Kinde no piny ne tek ahinya Asembo kane mine dhi omo pi e yawo no. Mine ne nyalo biro kod maembe, rabolo. Koro kinde no ne mine nyalo wacho ni gidhi ndong'o e yawo Kanyakuna. Kendo kanye ma nying Mandori. Kane apenjo jodongo mane ayudo, nonyisa ni nitie area moro toke kaendi miluongo ni Kanyakuna. Ne ni bar. To bar Kanyakuna kanyo, jodongo gi jomadongo moko ne rumo ka kanyo. Kane gikwayo to gitimo weche mag jomadongo. Kanyo nogono ema ne koro kecho chako kecho. Kane gibudho nono. To ne giwinjore mondo kinyi ne ji ochak biro kod gik matindo tindo minyalo cham. Gigo no cham gi to bang'e ji no paro mondo koro gigi eki ousgi. Koro ji ne dhi kanyo to chako nyiewo. Sama ne ginyiewo to giwacho ni mama wacho ka wuok dala ni adhi ndong'o. Koro dhi ndong'o manyaka chien. To gole kuma ne entiere bar kanyo to kele got malo ka nikech ka en kama otimo got. King'iyo yo madhi yo Uyoma oridore. Kidhi Bondo ridore, kidok Gembe ne ridore, kata kidok Alego ridore. Koro ne okete wi got. Koro got ka ema nochako gole wach ndong'o cha to kel mondo bed Ndori. Nying no kaka nochak luonge ni Ndori to kanyal lero maber nikech kokenda aparo ni koro adhi gi higni 30 kokenda Ndori ka. To nayudo ka ne Ndori ne nitie Ndori. Babe kata ka nokendwa to ne wanyalo biro dichiel kende chiro mana nyiewo rech. Kech Ndori ni ne rech ne ng'enye. Kech en center ma jonembe duto te gowe. Kawinjo ni ne en riwruok mar Kanyigoro gi Kakia. Wan gi Kanyigoro bathe koni en Kanyigoro kwadwuok koni en Kakia. Koro jodongo mag jodongo mag Kanyigoro ne giriwre ga to ne giromo ga kae business gi matindo tindo. Kane gichako gibet kamano to ne giparo ni mondo gichak center miluongo ni Ndori. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni Mandori, we koro wawinja nena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye madine mi chak kae ni Ndori to ne ochakore nade. Chiro nochakre kamoro na Dhiegra. Nosechakre Dhiegra. Adhiegra nitie mwalo kamoro kacha, boundary mar Gem Gasembo. Koro ne lweny moro bet kanyo, mi jodongo moko nogore kanyo mi ne gikelo sasi, ne ginegre. Kae bang'e, koro kama wantiere ni, ento ne iluonga ni pap, ne en paw Awiti, jaduong' moro na Awiti. Awiti niluongo na Awiti Nyirombe. Kae koro bang'e, ka joka nosenegre kacha, koro ji oringo, to kele chiro biro kae.
Koro chiro no biro ka meaning mar tiend ndori en ni ndori en kamoro ma otingre malo e yore te. Kia indara ma kibiro kia kala kibiro ka itwenyo pith. Kia ndara ma oyoma kata oyude kibiro ka itwenyo pith. Kia mwalo ralingo kocha kibiro ka itwenyo pith. Karo kai en kamutingre malo. Kamora mora mibuwinjo kulungu ni ndori lungu ni ndori nyak yud kan kama dhi tambarare en kama odhi obet pap kata kidhi ndori game the same kidhi ndori nyakach the same. Ndori mokwongo en e kind Sakwa, Asembo gi game Kaudha. Ne okwongo chakre piny e tiend Kaudha kae en kind Asembo gi kind Asembo kod game. Senta moro kamoro ni piny ka na Adhiegra no ema mokwongo ne ji betega matin tin. Koro ka ne koth ochwe to ne odhiye kabisa no odhiye kaka winjo nyinge Adhiegra no. Koro omiyo ne iluonge ga Adhiegra. Koro ne okonia ka ne ok nyal bedo senda nikech kumitime business ok ber mondo obed ni ka koth ochwe to dhiye kamae. Tema ne gibiro go ndori ka. Kech ndori ka en kama otingre gi malo. Mar ariyo ndori nitie gu nitie ndori kama kata koth ochwe to mondo miyo dhieg tek. Koro omiyo ne gibiro ndori ka. Koro ndori ka ne gisebiro ndori ka. Koro gimomiyo nying ndori no bet. Nene ilare jo Sakwa lare jo gem lare jo Asembo lare jo Asembo Kanyigoro ga Asembo Kakia. Koro ne ji gore ka laro chon gimoro mora ni manyo gi lweny. Koro jo mateke mane kawo piny. Koro ema ne gidonjo go ndori ka koro gichako dhaw. Koro ji gore kama mondo lar piny. Tema ne jaduong' mo ndori ka nomako ma ja Asembo nomako ja gem mogo piny. Miji onyiero jagem no ni ng'ano ndoro wi piny manade no bwana. Ng'ano ndoro wi ema ne nying ndori no biro go ni ndori. Humb gweng' ma Ndori landore kod weche kata tembe mage. En chiro maduong'. Gik moko nitiere mikele kaka maembe, rabolo, kaka hono mihono ma kawaida. Na sani gimomiyo koro ing'eye nikech gold nitiere machiegni. Koro ji oa pinje ka pinje obiro dak kae. Gik ma Ndori ong'erego en maembe. Wanyalo paro ndalo mane oseto wero Asembo piny maber. Nomiyo Ndori humbe olandre ahinya. Humbe olandre ni jo Ndori tiyo matek. Wawuok i Asembo kaka Ndori wuok i Asembo. Asembo piny maber, maembe nitie Ndori. Olembe wapidho, cham wakayo. Nam bende wan godo bende okalo i Asembo kamito. Humbe landre ni en center maduong' ma oriwo pinje ang'wen. Wan kod Asembo, wan kod Sakwa butwa ka, wan kod game to kendo Seme be wan godo kaendi mago kawo Ndori town. E Ndori ka rech wuok Uyoma to wuok Imbo to wuok Sakwa to gigi duto to gibo gi Fol Ndori nikech Ndori e central place nikech en kama otudore moting'o dhoudi mang'eny to en kama okagore ma joma wuok Mbita donjo Ndori, kiwuok Kisumu idonjo gi Ndori, ng'ama Sakwa kamano. Koro en center mar business. To bende center, chiro kata gweng'ni ma Ndori osenyuolo dongruoge e ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Ne nitie dukni madhi abich mane wanyalo ga nyiepe higni machien kocha. Skunde ne tin kata in Asembo as a whole kata Asembo duto ne nitie chiegni skunde 12 e kinde machien kocha. Koro santo gimedre mang'eny kabisa. Wan kod pi mane Mr. Tuju Rafael okelo kendo pigno se konyo jopiny ahinya nyaka sani. Kata sani kirango Asembo ka chieng' rieny to pigno ken pi malal. Tal bende ne onge malong'o. Koro sani king'eyo tiyudo ka dongruok nitie malong'o. Sani ne wan kod dispensary Ndori to sani wan iluonge ni health center. Nyiso ni omedore ahinya. Okay, ago erokamano ne Honorable Tuju mane kobedo MP to ne omiyo wandara. Kosemiyo wandara to miyowa gi stima. To kendo maduong' nogolonwa pie nam mokelonwa Ndori makoro ne koro modho bedo mayot e ndalono. Kata obedo ni gin gik ma olosi machak kethre kendo chak itimne repair to mago gik ma notimore. Seche mana tedo ka ne gik mang'eny ne onge pi mimodho ni. Kendo nwaomo mana pi aora kamoro na aora Nyandiek. Koro bang'e ma wasedhi waneno ka pi koro osechako betie, kisimbe obet, mane momiyo wanyalo goyo ne
MP ma waneno kotimo dongruok ahinya Rafael Tuju manokelo Pindorika, to be aparo ni la mokwongo mwaneno Ndorika be ene mokelo. Koro mago dongruok mwaseneno. Ne waonge kata gorofa achiel e Ndorika. E thuolo ni wan gi gorofa e Ndorika. E thuolo ni wanyalo bedo ni wan gi bank moro iluongo ni Green Arrow ka. E kinde ma jodak kod johala kwano dongruoge achiel ariyo adek ma Ndori osekelo e ngimagi. Gin rem mage kod kwayo magin go magigombo ni omed kel e alura ni Mandori mondo Ndori odongre ometni ochal kod kuonde mamoko. Stima reserve ka nitie na kuonde matin man gi stima, lakini ng'eny gi to onge stima, kata an mawuoni aonge stima. Nitie nderni maricho Ndori ni kiranga iye ka to bera gi kinene to nitie nderni maricho monego los. Kuom ranyisi nitie ndara mawuok mwalo kamoro ka kadhi Goldi moro San Martin, e ndara makata sani ok inyal luwo. Kwayowa kaka jondori ni Ndori wani duong' ok otin sani. Osesude kiwango moro makoro kaber to nego bed ni jo bank kelonwa bank moro maduong' kaka Equity Bank, KCB Bank, to koro miyo ohala ma Ndori medo sudo. Waremo chich dhok onge ka to Ndori kaka kuwinja selando en e kind Alego, to en e kind Sakwa, to en e kind Game, to en e Yasembo. To Seme bende machiegni kodwa ka. To koro Ndori ni kama ber mane jogi te, kendo en monyalo bedo maber mondo miwa chich dhok e iye ka. Mar ariyo waonge gi security lights. Ng'ato kata ka tuo kadwa dhi dispensary malo ka, kidhi kinde ka midhi adhiya michopo kamoro ni Green Arrow, kacha koro ratemo kata jakuo nyalo goyie kata jomaricho nyalo goyie kapok ichopo osuptal. Okay, gimoro e Ndori sani kwang'iyo wan kod police post ma bende nyocha nomiyo machiegni, to pod onge joma nyalo tiyo maber, pod nitie gimiluongo ni insecurity. Koro wadwaro ni mondo mi Ndori no omedwa polise moko mondo mi wabed kod kwe ma ginyalo patrol ka giwilorega. Ok ni mano patrol ka kochopo saa 6 to koro nindo, bang' saa 6 to jokwe koro medo wuotho. Gima thiro dongruok en insecurity, jokwe to pod ni e iye ka, kendo pod ituro utewa, pod iketho utewa. Aya Ring Road nyocho chak loso no gi governor marwa, wago erokamano, but otime halfway. Pok ochopo kama onego bedie. Kuonde mag drainage pod olo chuodho, madukni moko jomoko pod nigi shida, pi donjo nigi e udi. Kora wakwaye ni kuom ng'uono mondo oyie oendelea mondo otieknwa kuonde manodong'. Ko erokamano ne county government nomiyowa chiro moro matin e iye ka, to ok oromo. Nikech nogeronwa sheds, to sheds nomiyowa 2, to population mar johala matimo ohala iye kanyo to ng'eny mohingo. Koro ji matin nitie yot, ji matin nitie chieng' man oko. Kanyo ne en kwayona ni ka nyalore to county government ong'iwa gi wang' machielo mondo gigernwa shed kamodong' no, mondo jowadwa mamoko ma bende chieng' chamo to gibe gigolo osuru kaka jowadgi, gibe giyudie kama gibetie ma chieng' ok chamgi. Nyakwaramogi, mana kamano, gikanye mochopo godo e giko matielo makawuono, e chendo ni mar ng'egwengewa. Sani kata kiwinjo ka ng'ato wacho ni ana wuok Asembo Ndori, ana jandori, to ing'eyo gima omiyo Ndori ne obedo Ndori, omiyo kikidhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech ka ema juma manyien aduogoni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted